Ago erokamano ni Nyasaye kendo okinyi masani kuom timona ng'uono komiya thuolo machielo mondo achak anwang're e TV mar Lolwe ka. Katudora kodi achiel kachiel in janeno mar Lolwe TV. En Jumapili seche mag okinyi. Nyasaye ma jagweth ma jang'uono osemiya ng'uono kendo okinyi masani mondo achak anwang'ra ka kendo wachak wapuonjre kuom wach Nyasaye. Ang'eyo ni nyaka e piny ru nyaka sama koro aba achopo e studio ka, isegwedhori kod wach Nyasaye ma jotich Nyasaye osepuonjo kendo oyalo kokalo e TV ni kendo gi wende mipakogo Nyasaye mwaseneno kendo wasewinjo. Ago Nyasaye erokamano ahinya nikech Lolwe TV kuom ng'wono kod thuolo makende ma gitimo mondo wach Nyasaye oyal kokalo e TV mar Lolwe ka mondo in janeno ka in e odi kanyo to weche Nyasaye ma ngima kendo matiyo olimi kimebetie odi kanyo. Kata in bende isegwedhori ang'eyo kendo nitie weche madongo ma bende Nyasaye osetimoni kokalo kuom jotich Nyasaye mosetiyo tich Nyasaye mbele wa ka. Nyasaye ogwedh Lolwe TV Nyasaye ogwedh CEO mar Lolwe TV gi jotich duto kuom ng'wono makende ma Nyasaye omiyogi mondo gimiwa thuolo kaka jotich Nyasaye mondo wayal wach Nyasaye TV ka. O, en okinyi maber man be Nyasaye okela sani mondo abe achak asom kuom Muma kendo achak apuonj wach Nyasaye ma in iwuon nyalo miyo bende chunyi gatwa e wach manade ma chunyi dwaro kuom Nyasaye. Nyinga an Bishop William Abol, an jalego Murmalang e piny Siaya County. O Nyasaye okela gokinyi ni kendo adwa ni mondo wasom e ndiko mondo wapuonjre wach Nyasaye ma Nyasaye miya sani. Adwa ni ikaw mumbi e lweti e dier odi kanyo mondo iel muma mar ngeche 14 ema adwa ni wasomie ngeche 14 kwan matindo 10. Kaw thuoloni, kaw mumbi, bed piny mos, chik iti mondo wawinjre wach madwa napuonji. Kata ka nitie dich ma in go sani e dier odi kanyo, ang'e ni en Jumapili, seche moko idwa wuok mondo idhi e kanisa kata in gi shughuli ma mari, to akwayo thuoloni matin kuom dakika ma Nyasaye omiyagi mondo wawinjre wach madwa nasom e muma ka. To wapuonjre bang'e walam kodi Nyasaye mondo Nyasaye moketa ka otim gimoro e ngimani gokinyi ma kawuono. Muma wacho kama e Muma mar Ngeche 14 kwan matindo 10. Chuny ng'ato emong'eyo wach malitne, kendo ng'at ma wendo ok dew morne. O mano e wach masomo madwaro mondo apuonj kuome gokinyi sani, kendo chik iti maler mondo iwinj gimomiyo wachni ondike. Kawuono adwa puonjo gima miyo ng'ato nyalo dwaro Nyasaye e ngimane. Mano e wach ma nawuoyi gokinyi ma kawuono. Gima nyalo chuno ng'ato mondo odwar Nyasaye e ngimane. Mano e wach ma napuonji. O, e ngima mar dhano, o, Nyasaye nochweyo dhano mondo dhano obed kod ngima maber. Kendo Nyasaye nochweyo dhano mondo dhano odag e ngima mamoro Nyasaye. Kendo Nyasaye nochweyo dhano mondo dhano fellowship kod Nyasaye seche duto. To e ngima mar dhano ka Nyasaye nosechweyo dhano mondo dhano obed kod ngima maber, nitie jasik dhano miluongo ni Satan manobiro mondo opos ngima maber ma Nyasaye nomiyo dhano kokelo gik moko ma opposite gi dwaro mar Nyasaye. Koro kwachako e muma mar chakruok ing'eyo ni dhano noket e puoth Eden kama ber, kama kech onge, tuo onge, duk ne onge, tho ne onge, chandruok ne onge, lweny ne onge. Ne en dala kwe, dala ngima, dala mor, dala mogwedhi. Kendo ka dhano ne ni puoth Eden, ne onge osiptal mane ogerne kanyo mane inyalo chiedhe, to ni tuo ne onge Eden. Kendo ne en Hawa gi Adam chwore, to ne gidak peacefully ma pogruok kata weruok ne onge kind Adam gi chiege. Nikech ne en dala kwe, dala hera. O, mano e mipango ma Nyasaye ne en-go gi dhano, mondo dhano odag e dala ma onge chandruok, dhano odag e ngima ma onge tho, dhano odag e ngima ma onge midekre kata tuo. To jasigu miluongo ni Satan, ka nodonjo e puoth Eden kodhi mondo odwar kaka doketh dhano, noketo dhano mondo otim gima Nyasaye ok dwar. Tiende ni Nyasaye en Nyasaye maler, ok oriwre gi richo nikech richo onge kuome. To jachien nokelo richo morwako richo kuom dhano. Sama dhano nodonjo e richo e puoth Eden, wachno nomiyo Nyasaye noweyo dhano ma nogolo e dala ngima, dala kwe, dala mor. Noriembe e dalano modonjo e dala chandruok, dala mopong'o masiche, tiende ni nogole e puoth Eden moore e piny oko. Kae e kama koro chandruok nochakrego ni ngima dhano. Koro okinyi ma kawuono nitie sababu momiyo kata ka in dhako mobet piny manena sani, onego nyalo chuni mondo idwar Nyasaye. Kech oh, gik matimo ngimani sani ok gin gik ma Nyasaye nochweyo dhano mondo otimre ne dhano. To gin gik matimrenwa nikech jachien noyudo thuolo e ngimawa, koro osandowa. To gimomiyo oyudo thuolo en nikech onyuolwa e richo, wan joricho. To richono emomiyo Satan onwang'o thuolo mar tawalawa kod gik motimonwa sani. Koro okinyi ma kawuono waleri sababu momiyo ng'ato onego dwar Nyasaye e ngimane. Gimomiyo nyaka idwar Nyasaye e ngimani kata ibed kibet piny kinena sani, ti gik matimi ma Nyasaye kende ema nyalo goli e lwetgi, kata gik matimoreni ma Nyasaye kende ema nyalo golie. To gin gik moko ma seche moko hinyo ngima dhano kendo gibago ji ma ikia pogo ng'ama duong' kata ng'ama tin. Ke jachien to okia. Onyalo sando nyathi mayom ma ja odiechieng' achiel moneg. To onyalo sando dayo kata jaduong' ma jahigni 100 moneg. En oonge kod huruma. Ojanek kaka Muma wuoyo kuome. Koro nitie weche kata chandruok ma Satan opidho e ngima dhano ma ng'at manyalo golo wach ni ngima dhano en mana Yesu wuod Nyasaye kende. To gimomiyo chandruogi omakowa en nikech wan koth Adam, to Adam en jaricho. Koro onyuolwa e kido ma ka Adam mar richo miyo kinyuolwa to Satan bedo gi loch kuomwa nikech wan joka Adam ma jachien noloyo. To mae emomiyo Nyasaye nokelo Adam mar ariyo miluongo ni Yesu mondo owarwa e loch marach ma Adam mokwongo norwakwa kokalo kuom richo ma notimo. Ma emomiyo seche mwawuoyeni, wan gi jomoko man gi tuoche masandogi ahinya maonge gi kwe e ngimane. Kendo odak e ngima mar luoro ka tho wuoyo kode. Nikech tuo matuoye ok one ka gima dochangi. Nikech en gima osedhi kode ahinya seche moko en tuo moro ma be piny oluoro ma piny wuoyo kuome ne en tuo malich. Giko mar tuoni jalni neno ochomo kod ng'ani e tho. Mano gima nyalo mayo nyar ng'ato kata wuod ng'ato kata jaduong' moro kwe minwang' kionge geno kod ngimani. Ma kata in gi mwanduni moko miloso tiwinjo ka chunyi ywak ni mwandugo itho iweyo. Adier gino dhi kodi ochomo kodi liel. Gimomiyo gino timore en nikech ne onyuolwa e richo ma Adam koro tho ochomowa. Mano e gimomiyo gini timorenwa. Kendo ne, gima ineno matimi ma koro iwinjo komayi kweno ok en dwach Nyasaye mondo gino otimre, to mano dwach jachien moa piny ne dhano mochwe e kido ma Adam, mosando dwaro mondo otieki. To mae e gimomiyo ng'ato nyaka dwar Nyasaye e ngimane nikech kimanyo Nyasaye gi chunyi ma iye minwang'e, to Nyasaye nyalo kelo ngima miongego kendo. Kendo onyalo riembo jochiende mokelo tuoche gi chandruok e ngimani. Kendo onyalo mayo Satan loch kuomi, to duokni loch mane jachien omayo Adam e puoth Eden. Lojno koduogo kuomi to koro chang mar Yesu Kristo nyalo timoreni kata gokinyi sama inenani. Kama ininde kata in e ward, nikech wan gi jomoko ma sama yale ni, inena ka in e pien e ward, muchi tin, Witi to nyalo winjo lakini ol. Jachien ochamo dende gi tuo mopieli ol inindo. To wach mawuoyi gokinyi sani emokelo ngima. En onyalo changi gokinyi kata kama iwinjano. To teko Nyasaye modak e wachne nyalo limi e pien kama kanyo ka chunyi lit adieri be neno ka gima timi hinyi. To teko Nyasaye mar wach mayalo sani biro changi mama kata owadwa kama inindeno. Muma wacho ni chuny ng'ato emong'eyo gima litne. Tiende ni gima timi malitni no ing'eye. To mano e wach momiyo inyalo wach Nyasaye mondo Nyasaye mar warruok ogoli kuom gima litni momiyo chunyi ywak, momiyo onge kwe. Wan gi jomoko ma jachien oketo kata kowuotho e barabara owuoyo kende ka janeko. Gima time odhi kode machal ka gima wiye wilore. Kata en ng'ama lich kata ng'ama chal nade. Tinwang'o ka jachien oso wach moro chandruok moro kuome kata gimo matimore ne mamiyo kowuotho to owuoyo kende. Wan gi jomoko ma ok nind gotieno. Kodhi nodhi onind to gima time paro gi chiedh nade ni kode. Adier ng'ato nindo ka wuoyo kendo ndakre ma kata konindo e bath chiege to dhako uma uma gima timo chwore. Gini dhi gi dichuoni madip. Mano gima odhi kode. To Muma wacho ni chuny ng'ato ema ong'eyo wach malitne. Ing'eyo gima timi no kaka odhi kod chunyi. Kendo seche moko tami chiemo. Ma kata iketo chiemo e mesa, idwa ni chiemo to wachno kolimo chunyi maber to chiemo lokre ni makech. Winjo ka chunyi chido gi chiemo iwe chiemo e mesa. Nikech gima timo ng'ato maber nyalo tame e chiemo. To mae wach momiyo iyalo injili mar Yesu wuod Nyasaye. Yesu nyalo timoni ng'wono gokinyi sama yale ni kibe fwenyo dier gini to chama. Omaya kwe adier aonge mor. Anyalo nyiero kama ji nitie lakini kadong' kenda to akuyo pi wang'a chwer, aywak. Wan gi mon manyiero mana ka gin e grup mar mon ka gigo mbaka. Lakini ka mbaka orumo odok e ode to ywak ochome. Wan gi ma jachien oketo ni kwe, kwe mar dak mar ot. Jachien odagie. Ma kata en chi ng'ato matemo maber mondo olos ode, otiyo matek mondo otim gike maber e ode. To jachien mok dwar mondo dhako odag gi dichwo kod kwe. Okelo lweny e kinde gi dichwo mok giwinjre. Wachni lit ne chuny dhakoni. Koneno ka mon moko odak adaka kwe gi chwogi to en mare otamore. Otemo kila kitu kaka obedo oyud kwe e ode. Jachien omako kwe mar ode oling' othi. Kawuono Yesu moketa ka nyalo timoni ng'wono kuom gi wach malit ni chunyi momiyi ywak kendi. Wan gi malorore e cho ka welo nie ot, gima otimre ne litne ma kata kaka obedo tame. Miyud ka ng'ato ywak e cho pi wang'e. Moro kata mana kar tich ema kidhi. To seche moko ka wach matimi olimi to idwaro kama ipondie nikech litni ywak. In gi paro ma kata ibet e kom kimitiye to pachi lal. Pachi dhi mabor miwinj ka wiyi oweyi. Chuny ng'ato ema ong'eyo wach malitne. Unyalo bet kata e ot kama koro unena gi sani. Ji opong'o ot ubet ung'iya. Lakini nitie ng'ato achiel ka ma gimoro odong'go e kind jowadgi. Matimi adier ma kata joma obet kanyogo be ong'eyo. Kata jonyiero kiyalo, in to nyiero nyalo tami. Nikech nitie gima dhi kodi. To kiny nitie Nyasaye mokela. Monyalo gonyi gima jachien oketigo momiyo ionge kwe. Momiyo chunyi lit, momiyo iparori. Momiyo in ionge nying e kind jowadu. Ng'eyo ni jachien nyalo mako nyako moro e dier nyiri dala. Iyudo ka nyiri un nyiri ang'wen to in michien obalo kodi. Odinoni ma in nyiri te dhi tedo in ema idong'. Adier seche moko idhi konyo nyaminu matin maluwi kata mar adek rwako wende e dala. Mirwak welo ma yuocheni ma chuore en chuor nyaminu ma in maluwi kata mana mar ang'wen. To in wendoni ma ji dbi rwako e dala jachien otamie. Kendo yudo tiyudo ng'ama onego dak kodi kata kama jachien okieni mondo uwinjru. Uchako to uweru marach ka jachien oramo. Mano gima lit ne chuny nyako. Lit ni adier ma kata riembo gari e barabara to wachno kogik e chunyi tiwinjo ka gari tami riembo. Winjo ka seche moko iwuoyo kendi mipenjo to ang' natimo ang'o e pinyni mondo an ema adong' kama, mondo an ema adong' kinyiera e kind ji. Kendo dhano manie piny ka to mor sama idhi marach. Mo, gima timi ne nyiero margi kendo ginyalo nyiri nyaka joma ok onego nyieri. To kinyalo Yesu Kristo ma jaduok geno ne ng'ama geno olalne. Kendo Yesu ema nyalo ywe pi wang' ng'ato. Dhano to nyalo wuondi gi dhoge ma oko kowuondi ni owuoyo kodi kata kamano chunye ma iye to pa mor kabisa kuom gima ikale. Nyasaye kende ema neno chandruok kod lit ma dhano kale. Muma wacho ni chunyi ema ong'eyo wach malitni. To mae wach momiyo inyalo ywak ne Nyasaye kawuono. Minyis Nyasaye Ruoth oromo chunya. Gima timo oseroma. Otima mogik koda e wall. Mae jachien mosembo ji sama wawuoyeni. Oketo ji gi paro mang'eny. Dhano paro momiyo dhano chamo sum moko dere. Kendo kata okinyi sama yale ni mindwa, seche moko lwenj oto gik kodi ma koro chunyi neno mondo itho. Wan gi dhako ma chunye ose amano dwa negre to nego nyaka nyithindo ma en go nikech gik matimre e dak mare oromo chunye. Seche moko jachien okelo mana chuny chode kuom chwori mokendi to okelo ga achaya maduong' sana ma dichuo mokendi ok neni ka dhako. Oweyi gi nyithindi chandrigo en koduogi ot obiro mana lweny kod yanyi ka onge gima ber monyalo konyigo. Adier litni chunyi ma chunyi neno mondo itho. We anyisi niya, gima ineno matimino ok ansa mare ok en deruok. Ansa mar gima kamano en dwaro Nyasaye ma ono nyalo gi teko. Jal manyalo golo chandruok kod jachien osoyo e ngima ng'ato. En kiyawo ne chunyi okinyi sani to Nyasachwa biro kechi. Kendo onyalo timo hono mipo ka kata dichuo ma chunyi no olgo ma midwa ni deri no. Nyasaye loko ngimane obed ng'ama kare. Muma wacho ni chuny ng'ato ema ong'eyo wach malitne. Kendo ng'at ma wendo ok dew morni. Kendo gima timi ok obadho ng'ama chielo. Jaluo nogo ngero moro ni dhier ma kowadu ok moni nindo. Ti gima nyalo timi ma kata mamani monyuoli bende gino koro ok ochando. Ok mon minu nindo. Sama jachendo bayo omaki nyar ng'ato, in ibayo kor chwo kikalo, iluongi miaha dweni dwe machielo in nyako. Nyalo dhi ma kata janyuolni bende koro were kodi. Odong' gi nyithinde ma koro ka chwogi kata man gi tich. Miyudo ka koro jachien in ema jachien odari kind jowadu, jonyuolni be ok dewi. Nikech jachien odong' kodi. Nyalo dokoni malit osiepa. Winjo ka chunyi oluoro kata dhi kind oweteni. To kawuono akelo Nyasaye maduong'. Nyasaye mok nyalo lomo nyaka chieng' Ruoth ma jaadiera. We luor kata ka dhano neni ka gima in useless. Dhano nyalo chayi. Ginyalo wacho ni onge in takataka. Inyalo gol kwan ni kwan mar jodala. Ka ji ong'e ni in ionge. To limbe mar Nyasaye ber kolimi to jok ma nochayi nyochak oduog mosi nikech Nyasachwa ja adiera. Nitie kinde moro ma Muma wacho ni ka nitie janek moro e piny Gerasi, jal ma nanyuolo logo lwete kuome ma nowe nonge kama geno onge kuome nikech piny nosedong' kode. Ong'e ma janeko modak e bungu ka lee. Ng'at ma onge geno ma ji oseweyo kwane oko. En odak mana kaburini kama iike jomotho e liete. Kanyo ema inwang'i odhiambo to inwang'i okinyi to otieno kanyo ema oninde. Jal ma kata win gi wuon gi nosegolo kwanne ma kata kipogo lowo e dala to en lopi ok wene. Iwacho ni mano to kare noselal kamano. Omera wan gi joma ji osegolo kwan gi kwan mag ji. Ma seche moko kata gik ka baba ni pogo mwandu mag nyithinde e dala to in otuoni nikech ineni ka gima in ok in wuod dala. To nitie Nyasaye ma jalim ji, manyalo limi gokinyi sama yaleni. En nolimo ja-Gerasi e kar burini kama iike joma otho gokinyi. Ka Yesu ogowo e dho nam okinyi ka piny nyaka oyawore. Japuonj ma jabiro achien ka ji osenyiero, ka ji osego siboi. Yesu nyalo biro achien mama ka ji osenyieri, mo ji osechayi, mosecha nyaka nyithindi, mocha nyaka chuori. Yesu nyalo biro. Nolimo ja-Gerasino ka piny oweyo. Chieng'no nomako lwet dichwono mochako dwoko ne geno jochiende mag neko mag legion noa kuome mochango mobedo dhano. Jalcha nodok e dala mochako bedo ng'ato. Onge gima tamo Nyasaye ka ng'ato oyie chunye. Gima timi monego dokni malit gokinyi ma kawuono. Mit pi wang'i chwer ne Nyasaye kawuono kinyiso Yesu gima timi mondo japuonj oa ni malo. Uja adiera ok oriambi. Wach Nyasaye nigi teko. Ojakel geno, ojakel dwoko. Kendo onge gima tame. Kata in nyathi kimirwa, adier modong' duk, jodala ok dwari, idong' kendi. Nyaka chiegi gikendo to giriembo. Nyithindi ok gidwar, giwacho ni ibiro magi lowo. Iwinjo nitie Nyasaye ma Nyasach Jeftha ma nomako Jeftha e piny mwa ka jodalagi oseriembe. Tan koro ka lunyo icho jodala ma lunyo lo jodala kama noriembe. Nochunogi mondo gidhi many Jeftha mondo gichak gidwoki. To noketnegi condition, Jeftha oketo condition ni kuluonga kech koro lweny oloyou to nyaka uyiena dhi bedo ruodhu. To nitie Nyasaye manyalo goli yugi kata idak idhi yugi in chokora ma chandruok nosembi ma nibaro ma tinde idak ni chokora in chokora adier ibet kama ok onego ibedie idak ka lee thim to Nyasaye ma yalo gokinyi sani nyalo chako duoko ni ngima we luor don't lose hope in life ne Don't lose hope nikech gima itimi kata gima ikale kata gima timreni. Ah ah. Nyasaye nitie minyalo paro kuome gokinyi sani manyalo mako lweti machak chungi. We wach we chan we ringo nikech idhi ji wuoyoni. Kata inyiri machal nade, dhano ema nyiero Nyasaye pok onyieri. Dhano to nyalo nyiero nikech gima timi nyalo bedo mor ng'ato. Donge ndiki ni Penina ne mor ka Ana onge nyathi. Kendo mano e mor Penina kendo noyanyo Ana kabisa. Kendo nyaka nyithindo be nopuonjo ni yanyeuru. Ma kata ka an adwa oro nyathi, to ya nyathi ema dwoke marach. To Nyasaye ma Nyasach joge noparo Ana motieko nyiero. Nyasaye pod nyalo pari. There's no permanent condition in life. Gik matimigo gin gik makalo. Wiluor be chunyi owe neno tho. Gima timi no ok en gin mochako kodi. Nitie ji mang'eny mosekalo e chandruoge madongo dongo. To achien ne giyie kuom Nyasaye, ma Nyasaye nochako dwokonigi geno ma gibedo joma idewo. Wiluor kata ji wacho ang'o. Kata ituo ineno ka gima idhero ahinya, ne nitie joma osedhero moloyi, mamoko chunygi osegachot ma Nyasaye ochako chiero mobet mangima. In pod ingima, pod iwuoyo, pod inyalo chung'. Yesu pod nyalo changi mibedo dhano michak ibed mangima mipidh nyithindi. Muma wacho niya, Chuny ng'ato ema ong'eyo wach malitne. Adier modong' duk ing'e gima litni. Kata obedo ni achien oketho ni tich ma nitiyo ma niyute. Ma tijno noketho gi weche ma onge korgi momayi nyaka pesa. Wan gi jomoko mosetiyo tich higni mathoth. To jachien biro ketho ni tich gi wach moro ma ok adier. Kata ikwali kambi kama itiye to kosekweli e kambi to in miwekelea ni in mikwelo. Tas iriembi tich ma kata chudo ok ochuli. Ma ji chak nyiero nyocha osungre ahinya ne en gi tich koro onyalie. Iwinjo kama ginyiereno kanyo ema Nyasaye bire. Kendo iwinjo Nyasaye biro umo lakgi. Ma jowuoyo noling' this ka Nyasaye omako lweti. Ae weche ma jachien yalo ni in koro ifel, sijui koro in koro ber mondo itho. No! Dwar Yesu wa. Jakel geno, osiep Lazaro ja Bethania. Jal malimo ji ka ji odong' kendgi. Olimo Maritha gi Mariam. Ka gogi odong' kendgi, owadgi ma gigeno kuom osenindo ni e liel. Ji nyiero ji go siboi, anyuola penjo to koro ere gima odong'? Ji ochako pogre mwandu dala moko pogre nyaka lowo. Giwacho ni wuoyi manyuon lowo osenindo, lowo odong'nwa. Nyiri to gine ka dhano nikech mago jok mabiro dhi kuonde ma gidhiye. To ya chien ka koro nyiero duong' e dala ka koro siboi duong'. Koro ya ka Yesu biro. Omera Yesu nyalo limi sama idong' kendi. Sama koro ji oweyi, sama koro chiegi oweyi no. Ma koro chiegi nonwang'o tich maber moloyi, koro osungre ni ok onyal dak kodi nikech ok in klase. Ma koro ng'ichoni kendo wandikoni messages mag achaya no. Mano e sama Nyasaye nya bironie. Miwinj komako lweti mochako bedo jakori. Kata nomayi mondo odhi kodi e kot modhi omako loya maloyo odhi oyalo kodi momayi mwandu manyo in gi e lweti. Adier odonjoni mana sa marach sama tich ma itiyo be koro okethore. Omayi nyaka assets magi manyo onego bed ni konyi. Idong' kiparori od chunyi wang' paro mondo itho. Wanyisi ni ne gik manye iyudogo tindo. Nyasach Ayubu mayalo gokinyi sani nyalo chako dwokoni mwandu ma jachien omayi nyadibiriyo kiyie kuome gokinyi sani. We neno gik piny mit chandi. Nitie Nyasaye mon gik minenogo mok ne. Nyasaye mon nyalo gi teko. Gima lit ni chunyi no kawuono adwa ni ichom kode Nyasaye sama walemo. Onge gima tek manyalo tamo Nyasaye mayalo gokinyi sani. Muma wacho ni chuny ng'ato ema ong'eyo wach malitne. En ang'o matimi jaduong'? Seche moko gima lit ne chunyi en nyithindi minyuolo. Wan gi jodongo ma nyuol ema miyogi chuny lit. Nyuol. Onyuolo yawuoyi to onyuolo nyiri to onge geno kuom nyithindo monyuolo. Chal to rom. Kong'iyo makayo chal gi machogo, nyako madiere chal gi nyako maduong'. Onge geno kuom nyithinde monyuolo. Adier ool gi nyuol. Nyuol miyo jaduong' dwaro tho kapod hike mag tho ok oromo. Nyithindo miyi stress adier ma king'iyo kaka nyithindi timore, ionge kwe e ngimani. Iwinjo kata jachien oketho ne nyithindo, Nyasachwa pod ja adiera. Onyalo chako chung yamono mochako mak nyithindigo kata gi somo. Wan gi ma seche moko iolo pesa kuome kipuonjo to kata en e college, en e university. To kar mondo otiek college to koro olokre ni jambazi. Opondo skul ok odhi, oketho pesa ni kamano gima konyigo be onge. Oduogo laro kodi gik moko e ot odonjo e kong'o. Nyaka mwanduni mane ot ema okalo kodhi mergo. Orumo chunyi chunyi penjo natim nyathini nade. Gima onego itim ne nyathino onego ilamne. Nitie Nyasaye manyalo loko pacho mar rawera mineno ka koro olokre janekono. Kata obed nyiri minyuolo ema olokre gimoro nono. Wan gi ot ma kidonjo tiyudo ka nyiri te jokong'o ma tedo otamo. Mer makiare nyithindo ema ginyuol to giduoko ni e dala. Wan gi ot ma kidonje kata obed mana ka pango Nairobi kama wantiere ka. Iyudo ka ng'ato odak e home malich kabisa en dala malich ahinya. To nyithindo manie odno gin nyithind nyiri. Ema luongo baba ni mama, luongo wuon nyako ni baba, to luongo min nyako ni mama. Nyithind nyari, jachien otamo nyari ni dak kod dichuo. To kawuono ayalo Nyasaye ma jaum lak jonyiero, Nyasaye ma jakel geno kama geno onge. Wachno nyalo doko ni malit osiepa, mawinj ka pressure limi. Nikech paro ma jachien opidho e chunyi kuom gima timi. To mae emomiyo wayalo injili mar gony mar jomotwe. Yesu wuod Nyasaye Ruoth ma Muma wuoyo kuome iluongo ni Ruodh Kwe, jal manyalo chiwo kwe kama kwe onge. En onyalo changi kata jachien odagi ni in chunyi pile pile lit. Wan gi ng'ama onge chieng' ma iyude komor. En ana ng'ama masira ma kama okalo to mo odonjo, kama okalo to mo odonjo. Higa chako January to December ka onge kwe mineno kata dwe achiel. Nyasachwa nyalo miyi kwe kawuono. Ka chunyi odoko malit kuom gima timoreni, gima chami, gima omayi kwe, gima ketho odi. Osiepa kata in mana ng'at ma nosomo, in gi knowledge maber mar tich monego iti mondo ikonygo piny. Jachien onindi e certificate mari gi skundi, ichalo ng'ama ok osomo, idak e ngima mok chal kodi. Kata kiwuotho to seche moko kineno ng'ama nosomo go tipondone. Wachona adier modong' oduk. Ok achal kod ng'ama nodhi skul gi jalni. Adier modong' duk gino dhi kodi. Momiyo iwuotho kiluor, iwuotho king'i bathi koni gi koni ka gima ijakuo. Kaka ichal, ok ichal ng'at mane ji ong'eyo. Tineno kama igikieno Nyasaye nitie. Nitie Nyasaye ma jabiro achien, kata jachien odhiri moduoki piny marom nade, Nyasaye nyalo chako ting'i malo. Onyalo chako mi ichak ia malo, michak ibed ng'ato. We luor, be we nenori kaka inenori no. We neni kaka dhano neni. Nyasaye ok neni kaka ji neni. Nyasaye neni ng'ama chielo. Donge piny noneno Sara ma chi Ibrahim ka dhako ma ok nyal nyuol. To Nyasaye luongo Sara ni min ogendini. Piny nyalo neni ng'ama odhier ma onge gimoro e lwete. To Nyasaye neni ka jamwandu. Nikech ong'eyo mwandu mokano ni mamagi. We luor gik ma ji wacho. Pod geno nitie. Nyasachwa pod ngima, pod oja adiera. Ae luoro, ae kibaji, ae bwok. Iwinjo nyako kata chwori noriembi. Mochako kawo dhako moro ibet chamogo mwandu mane uloso kode. Idong' kindiki medi kiluongi anti od moko od watni. Ichandri gi nyithindo ka gima wuon gi nosega tho. We luor Nyasaye pod nitie. Mago ji kale to geno pod nitie gik minenogo. Wan gi udi ma dhako gi dichwo kuo, lweny nitie, gima gilaro bende gi onge. Tiyudo ka sani gokinyi mayale ni dichwo ichiew e kitanda ibet e kom to chiegi ok iwuog e ot. Dhako bende ok wuo kodi. Un go lweny mag jachien othuogo e ot, nyithindo ng'iyou. Penjo ni dadi na mama nini mbaya? Ok uwuo e ot, jachien ma jathua. Nyasaye mayalo sani nyalo tieko lwenj ot mosemayou kweno. Muchak ubed kod kwe kochakore sani. Adwa ni non gima lit ne chunyi. Mondo inone imake e lweti nikech kawuono wadwa lamo Nyasaye kod ng'ato. Mawacho ni chuny ng'ato ema ong'eyo wach malitne. Unyalo bet e ot ji ariyo kata ji apar, to ng'ato achiel nitie gima lit ne chunye mobet e kom. Mabiro gogo sani nikech adwa lamo Nyasaye kod ng'ama nena. Ma chunya lit kuom wach moro matimore kata en ne chendo kong'o ema sandi. Dir uketi ng'at mok chalo dhano e kind joweteni. Imer ma tinde dendi olokore. Ineni ka jakong'o kendo ionge kwe e ngimani. Kawuono abiro lamo ni Nyasaye manyalo tieko spit mar merno kuomi. Kata jachien otami dak kod dhako ikendo to mon weyi. Ikendo to mon weyi matindi ol gi kend. Nyasaye mayalo sani nigi teko. Onyalo maki mochak omiyi kwe midak kod chiegi. Kata obed wach manade ma jachien timoni. Obed jachien goyi moluwoni yo ma kata in itiyo to itiyo mana ni gope. Onge gima iyudo manyalo konyi. Kiyudo pesa pesa leny alenya lweti kethore aketha ma pesa miyudo ok mok e lweti. Adwa lamo kodi Nyasaye gokinyi sani. Muma wacho chuny ng'ato ema ong'eyo gima litne. In ema ing'eyo gima litne chunyi modwaro mondo walamie kodi Nyasaye. Mak gima idwarono sani, nikech adwa lamo kodi Nyasaye ma janyalo. Kiwinjo ka chunyi dwaro ni igo chongi piny kuom wach malit ne chunyino, goga chongi piny kuom yie, to inyis Nyasaye gima idwaro mondo otim e ngimani sani. Okinyi ni wadwa lamo Nyasaye gi jal moro ma kobet piny dwacho ni adier nitie gima litna modong' koda matama pimo ni chiega nitie gima tama kata pimo ni minwa monyuola jachien oloka dhako gima wach matek na kaka pimo kata ni baba notama wach nodong' koda an ema gini goya okinyi sani yud yie walamie kodi Nyasaye mondo nyalo gi teko go chongi piny kinena kata kul wiyi piny ami mak TV ka yie ni olimi mondo imak TV walamane kodi Nyasaye kuom gima lit ni chunyi walamo Wuoro maler, e nying Yesu Kristo ma ja-Nazareth, ineno dhakoni Ruoth kuom wach malit ni chunye momiyo pi wang'e chwer. Dichwo ni Ruodh polo, ineno kokulo wiye piny kuom chuny lit nikech wach malit ne. Dayo ni gi jaduong' ni ywak Nyasaye nikech dalagi. Okinyi ni kaka jatichni, aseoro wachni man gi teko. mondo opudh oko gima nade matimo ngima ng'ato kod ng'ato momiyo gin kod kuyo malich e ngimagi. Lochni mondo otim hono, Nyasaye maduong', mi dhako ni kwe, mi dichwo ni kwe, mi nyako ni ruodh polo geno. Mul jaduong' ni gi lweti mar nyalo, jal ma tuoni, aoro loch mari mar chang. Kristo ma wuod Nyasaye mondo omi ichange. Erokamano kuom rembi mane ochwer e Kalvari. Miseumo oganda duto te mosenena sani, mosekulo wigi piny, mosego chonge piny, moywak komako TV Nyasaye. Isetimo ne dwaro mar chunye. Duong' odog ni Ruoth kuom timo hono. Amiyi duong' ma nyaka chieng' e nying Yesu Kristo Ruoth. Amen. Erokamano ne Nyasaye mwalamo, bed gi yie kendo bed jachir kabisa. Nyis Satan kochakore sani, Nyasacha oselochona kendo ok nichak isanda. Gimitim, amalo dwar kanisa miyale injili mar warruok. Dhi e kanisa miyale wach Nyasaye mar warruok. Idhi yudo jotich Nyasaye biro medo puonji wach ma biro pudhi oko e gik mosebedo ka sano ngimani. Atieko kachako afulo nyinga. An Bishop William Abol. An jalego moro malanga e piny Siaya County, dalawa ni Matera School kanyo. Sani adak e piny Olympic Kibera Nairobi ka. Kendo kanisa matiye tich Nyasaye ni piny Olympic, nitie piny Olympic Kibera kanyo. Kendo kawuono Jumapili ka ng'ato nyalo dwaro mondo ochop e kanisa kama antie, ka in ei Nairobi ka, kichopo town, kaw gari railways namba 8 madhi Olympic, lor Olympic stage, go sime namba maringo e screen kagi mondo direct kaka ichopo e kanisa kama wantie. Ka in e piny Dandora, wan gi kanisa Dandora kanyo, kigo sime wabiro direct ir pastor ma Dandora mondo ichop e kanisa. E piny Kayole wan gi kanisa, kigo simu wabiro direct kuom pastor ma Kayole mondo idhi e kanisa Kayole. Ka in e piny Sega e piny Ugenya, wan gi kanisa e piny Ugenya kanyo, wabiro miyi namba mar pastor Moses, kitudri kode ibiro chopo e kanisawa. E piny Asembo Oyude wan gi kanisa Oyude Center kanyo. Kigo simu Johannes ni e piny Oyude kanyo. Kini e piny Imbo Usenge wan gi Pastor George. Piny Ng'iya wan gi kanisa kanyo wan gi Pastor Steven. Kini piny Malanga kuonde ka kuonde mag wan gi kanisni kigo simu wabo directi. Okinyi ma kawuono go sime mondo wa direct kinyalo chopo e kanisni mawa. Nikech namba mag simu to ringo e screen kanyo. Kidwaro puonj maga bende inya yudo YouTube account mara ki subscribe Bishop William Abol ibiro yudo messages mag wach Nyasaye maketo e YouTube account mara kanyo kendo ibiro gwedhori ahinya. Nambana mar sim en 0721 280025 0721 280025 Airtel namba mara en 0782 495083. Nyasach kwe mondo ogwedhu nyaka Jumapili manyien. Shalom.